pur kod pith kaka yor ohala ma bende nyalo reso ndech chiemo e kaunti no. Migao mar pur, pith kod lupo tiego rowere weche mag pur kod pith mopogore gi chwalo negi kony mar chiemb gwen e kinde mamoko. Kony makamago sir kod riwruok mar GIZ. Ray Polo lero ni ojende mosefwenyo mit pith kod pur koro ywayo jowetegi e chenrogo. Mana kaka nyithi gwen matindo ma ipidho eka dongi manyuol tong' kendo chwal gundu maggi, e kaka rowere ma Siaya jiwore mondo ginya yuto margi kokalo kuom pur kod pith. Gipidho gwen kod kich e kind jamni mamoko ka ginywako tich e grube e bwo tipo mar Siaya County Youth Network. Siaya County Network en migao mar rawere makonyo rawere manie weche mag pur kod weche mag dongruok. Wadwaro nwa gol youth a street from bedo joma goyo nyawawa ni jo siasa mondo bed joma tiyo tijegi e puothe makelo chiemo ne piny. Nengo mar chiemb gwen osebedo ka idho, omiyo rowerego ipuonjo e yore mag loso chiemb gwen giwegi. Ojende bende orwako tiegruok kod sir mag gige pith gwen kod kich mane ochiw kod riwruok mar GIZ mar piny Jerman. Odiochieng' makawuono ni awamiyo rawere gik pur, chiemo mar gwen kod sanduku mar pidho kich. Nikech wageno kendo wang'eyo ni rawera ma Siaya ka en rawera matiyo matek, ma kojiwe matin to nyalo timo gima ber kabisa. Michgo oriwo dag kich maromo 136 kod gunde 290 mag kilo 50 mag chiemb gwen. Siro ojende e chenro mag pur kod pith en achiel kuom yore mag bugo dech chiemo e kaunti ma Siaya kendo yaro thuolo mag tich ne rowere. Apidho gwen, tapidho nyaka kich. Rowere mamoko nyanyiso gi niya ni piny masani kata obedo ni somo okoripo bena tiri lai ni in gi certificate ni no. Sani gima nyalo miyi tich en mana agriculture. To wadwaro joma neno gi wuoko kanyo osiem gi ka gin ndara ni nyako ma wang'e lerno en japur. Ok wang'e lerno timo tich moro nono mandhago. Rowerego geno ni tudruok e kindgi kod tend kaunti ma Siaya biro bero ohala motenore kod pur kod pith kaka loso mor kich kod yudo chiro ne gwen magipidho e kind chenro gi mamoko. Ray Polo, Ramogi TV. Erokamano Ray Polo kuom lipolno, an gi geno ni